Asembo kar chung' od bura mar Rarieda onyiso luoro margi ni oro kod onge mar pi maler didek medo kelo midhiero e gwengego tok ka jomoko mapok oyangi nomonjo dag teko makeyo pi e gwengego kendo kwalo masinde kod ng'ado odundu makeyo pi, gino moweyogi kod midhiero mar yudo pi maler. E twak margi jofwambo jopinygo ywago lal mar mwandu ma nengogi pok oyangi ka koro kata chenro mar keyo pi e puothe bende ong'ikore, gino ma giwacho ni didek weyogi kod kech maliyo. E wi mano, gikwayo obila mondo oru nonro e wi apedha madhi nyime mar manyo masindego. Koriwore gi drought ma wan go sani, koro masin okwale, okwal, okwal control box, okwal nyaka AVS, mago ma gik ma control masin no. Koro odiochieng'no noonge kaka wanyalo go pi madhi e puodho mar Nyoga Foundation gi, gi pi mar jogweng' matuomo malo Obaga. Asebedo gi tich matek gi joma nyocha uso negi pi ka gigona simbe ni riyo negogi. To pigno nyocha savo ji mang'eny. Nyocha onyalo savo gweng'wa, gweng'wa niendi nyocha wan gi Obaga village, wan gi Nyore, wan gi Okiro, wan gi Ruma. Midhiero ma wan go ka malich ahinya ni kata kaka nyithindo koro luoko law skul onge. Wan gi yawo kama chiegni to dhok oselaye ma dhok oketho. Ma pigni kende gima koro nyo wang'iyo. Community moluorowa gi te waolo ne alot, waolo ne gimoro amora. To kaka nyawadwa osewacho ni gini konyowa jowadwa e yor konyo community e yor chiemo. Kata malo kanyo kiuso pigno imodhe, otiyo tije mang'eny. Omiyo walalo gima duong' jowadwa. Wakwa arita.